Ramogi chieng' tarik 29 mar dwe mar 9 mar higa ka higa, piny mangima dhialo odiochieng' mag tuoche mag adundo. Thor mar wach ma higa ni en makruok kanyakla e konyo jogo mantiere kod tuoche mag adundo. Ng'ao nigi mathoth. Nonro mogol kod riwruok mochung' ne thieth e piny mangima yango ni tuoche mag adundo gin achiel kuom tuoche ma osebedo ka kelo thoe mathoth e piny mangima e higa ka higa. Odiochieng' moket tenge mar dhialo okenge ma osego e kedo kod midhiero mag tuoche adundo en mar keto puonj makar ne oganda ma pacho kaendi kaluwore gi tuoche mag adundo, kanyakla kod yore ma inyalo geng' godo tuoche makamage. Thor wach ma higa ni en riwo wi oganda kanyakla mar konyo jogo mantiere kod tuoche mag adundo ka bende ing'iyo gigo makelo tuoche makamage. Nitiere okenge mopogore mag tuoche mag adundo. Smoking in particular is a major inducer of heart disease, and the other one is high cholesterol. People sometimes confuse high cholesterol with high body weight, and actually the two are very separate. So body weight is one problem and high cholesterol is a different problem, because high cholesterol is the amount of fat, so to speak, in the blood system. Kata kamano, seche ma piny ngima hingo odiochieng' tuoche mag adundo, oganda bende ijiwo mondo othor dhi e pima mar yango kapo nono ni gintiere kod tuoche makamagi kata ooyo. The need for screening or testing, and that's why we are here today, for example, doing tests which can help us know, am I at risk? Am I likely to develop heart disease? Because some of the factors which cause heart disease take many years. And one of the problems with heart disease, and why again we are out here talking about it, is because many times heart disease has no symptoms. By the time you are feeling symptoms, it means things have progressed and the disease is already advanced. It is true that heart disease kills more people in Kenya every day than many other diseases. Unfortunately, these numbers are not really censored or assessed. One of the commonest forms of heart disease we are seeing now is what we call the heart muscle disease, cardiomyopathy or heart failure, and that's the one which appears to be kindly a lot driven by what we call lifestyle changes in our community. Mondo rakro kadimba kod tuoche mag adundo, oganda ijiwo mondo non malong'o kit chiemo magichamo, kaachiel kod kit ngima magidakie, ka thothne mago ema kelo tuoche mag adundo. Sitting is denying the body the exercise it requires. So people drive to the office, sit on their desk, work through paperwork, others chair meetings. From there, they leave the office, they get into their car, arrive in the house at night, they sit on their couch, have dinner, go to sleep. That kind of lifestyle which denies the heart and the body exercise is actually detrimental. And that is what progressively causes to what we call obesity, and is a chief driver to hypertension and diabetes. Kakoro piny mangima medo keto okenge mag rakruok kod tuoche mag adundo, jopiny ikwayo mondo orakre kanyakla ka bende githegore gi gigo manyalo nyayo tuoche mag adundo. Ng'ao, Ramogi TV.